Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng kawa gombaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Thoth ne odiechieng to kaseulo ni ganyinga ni Ruth Otieno akawga thuolo mondo mi arwak daktari e studio. Kata kamano kawuono odhi pogore matin. Odhi pogore nikech ang'o? Nikech adwa ni wagombaka. Wagombaka kotenre kod ang'o? Kotenre kod midhierni, kaachiel kod sigana, kaachiel kod wuoth ma oganda wa mantiere kod tuoche mopogore mag kansa thoro bedo godo. En ga wach malich mokalo kendo samoro okinyal ng'eyo to ber ka ji duto te wuotho kanyakla mondo mi yud kaka oganda nyalo konyore. Kamoro amora ma intiere akaw thuolo ni mar rwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar. Kawuono en mbaka kendo oganda wa mantiere godo studio emwadhi go mbaka. Ibro penjo gi penjo duto te ma intiere godo mondo mi wayud ng'eyo. Joluno go ngero ni kia kelo chandruok. Antiere kod wenda e studio. Yena mondo mi amigi thuolo gi nyisowa ni nyig gi ng'agi ni gina nyikanye gi yakanye gimomiyo gintiere studio odiechieng' ma kawuono. Abo chako kodi machiegni. Erokamano kuom waka e studio. Iluonga ni Mildred Adhiambo an nya Game Sagam mutedo Ugenya iro adak kendo atiyo Nairobi ka lakini aseyudo thieth mar kansa e higa mar 2017 to sani adhi maber koro daher mondo mi awach ne jomoko bende kaka nyalo timo. Machiegni Mildred amor mokalo mar bedo kodi e studio chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono ine laktar Mildred ibro wuotho kod okange duto te kod gigo madiher mondo mi oganda wa ong'e ibed thuolo mondo mi wagombaka kaka oganda. Erokamano. Machiegni e penj laktar. Erokamano. An nyinga Doris Adhiambo Kech. Anyar Kisumu karateng' ma Kisian. Atedo Semerero. An cancer survivor. Erokamano ahinya. Tiende ni un jogo makedo kendo jogo madwani oganda oyud puonj mang'eny kotenre kod tuo mar kansa. Iwacho ga kacha ni sama ng'ato yudo wach kata ni entiere kod kansa obiro ga kod kihondko kata buok mopogore. Doris yena mondo mi achak kodi. In iwinjo wach ni nang'o to ne intiere kod kansa mane? Mokwongo an gi kansa mar thuno. Nayudo 2022 bok nang'eyo na kuotan gi bur but jauda kanomaka e thunda ma left to nyisa ni ei Doris gimoro kudi kai kore ma wacho ni ei en ang'o koso en bur kore ng'eni kachako mule awinjo kotek to yare lakini luor no dhi omaka to nadoga choka chirni obeda gima bobiro na buyego machaka neno kaka anyalo konyra. Gima makodhoga Doris wacho kacha ni inowuono king'eyo to jaudi moduogo fwenyo. An ok nang'eyo. Tende ni nokichikiti nokimulri kaka dakteche wacho ga ni joma mine mondo miyo mulre dwe ka dwe ahinya to namulra Ruth but mare ng'en ne wuok e buthuno nogerre gi buoy kae kata surgery ntie kako ochwer ka sana noonge kumonya nene buoy kae koro kane ibedo gi buok to okang' mokwongo manukawo ne en ang'o? Okang' mokwongo manakawo nawacho ni koro adhi Kenyatta mondo ang'e ni gini en ang'o. Wachako wuotho adhi Kenyatta. Udhi kode? Adhi kode gi nyithindo yawuota gi nyara cha. Wadhi Kenyatta ora mondo adhi atim ultrasound gi mammogram. Ochako ora mondo adhi atim CT scan. Ochako ora mondo adhi atim biopsy. Ema nogolo ni an gi cancer stage 3. Nyakora muge jong mano en Doris wantiere kode chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono wagwa mbaka kendo winjo ni en owuon gini ne dongo kuome to nokong'eyo ni dongo kuome mak mana ni jaode ema chieng' moro fwenyo ni nyaka bedie ni nitiere gimoro marach. Ma nyisi ang'o nyakwara muge jwang' ma nyisowa ni kaka nyuola kaka family nyaka ji wuoth kanyakla e ng'iyo ni waneno ngima oganda ma wantiere godo machiegni. In jaot inyalo ng'iyo jaodi, in mama inyalo ng'iyo ndugu, unyalo ng'iyore kaka familia mondo miponono ni gimoro rach tifwenye chon mokalo. Kane oneno ni gini chal kama negichako wuoth achiel kachiel magidhi nyaka Kenyatta motimo nonrogo duto te eka nofweny ni entiere kod cancer stage 3 kansa mar thuno make kanyo. Adwa nadhi ane il Mildred sigandi chal nade? Anto na winjo ka aluok ka ywera tawinjo ka gimoro kuot to okapare mang'eny to bas kendo bang' juma achiel awinje ka kora winjo ka gimo duong' molo kaka na winje cha
ema koro aparo ni mondo mi adhi nego dokta. Anatie subtal koro nagocho ne dokta moro to adhi anene. Tema koro ora adhi timo mammogram. Bonyiso ni nyalo bedo kansa, koro adhi timo ultrasound gi biopsy. Bas koro thieth ochakre kanyo. Kani yudo wach ni ni receive nang'o? Thothne weche ma kansa biro ga kod kihondko mang'eny kachiel kod bok mang'eny, Mildred. Ok naneno ka buok ahinya nikech atie subtal to gi ng'wono ma Nyasaye nitie ji mang'eny masewuothogo matuo. Koro na gigeno ni pod wabo wuotho kuma Nyasaye bochopowa. To gimoro kendo mane mamawa siko nyisowa dhano ema bet matuo. Ingen samoro iparo ni gini dibed mna kang'ane inda ko bed iri nang'o to inie dhano ibed in dhano tuo nyalo yudo ng'ata ng'ata. Koro dhano ma yudo tuo to kwa yude chon to wanyalo yudo thieth. Mama une wacho ni dhano ema nyaka bed matuo. Dhano ema nyaka bed matuo. Koro kani iwinjo weche gi to koro jiwi ni gini onyalo maka to nyalo mako ng'at machielo. Chango momiyo onyalo dano mak ng'at machielo to in kiko maki. Kati di timo nonro gi duto te. Adhi atimo test go base ma koro nyiso ni antie gi cancer stage 2 mar thuno. Mar thuno kapok ani winjo ka gimoro kuot seche ma idhi luok ni, Mildred, moro no kiwinj lokruok moro amora e dendi nikech wawinjo ga kende chenro mar penj laktar ka dakteche osebedo ka nyisowa ni nitiere gik mopogore opogore ma samoro ng'ato nyalo winjo to kaka mar thuno ni to thoro ga pondo manyaka ang' idhi matim diagnosis kokifwenyo ni en. Onge gimoro amora mani winjo e dendi? E denda kor kawinjo ni gimoro lit to no kawinjo lakini na sebet ka achandra gi olo mang'eny kabisa, fatigue. Higni 2 kiula ka ol adhi e subtal ipimo kata ken adundo ido ka onge tuo. Samoro dokta wacho ni ok gine kuma shida nitie. Aka olive adhi yweyo. Nitie kata diere madwaro weyo tich. Anyiso kata jaoda nana bo weyo tich. Onyisa na nyalo manyo gimoro achak timo kaneno ka tijno ola. To kata ka dhi e rusa ba yweyo anyalo kata dhi e rusa jumba 2 aninda onge gima timo malong'o. Tayudo ka pod kaduogo ta ola. A drop gik moko ing'eyo kaka inyalo bet ni nitie tich mitimo e school kaka parent association gi kanisa. Koro nochopo kama nadhi mna tich kende an nagombo ni piny orum. Nikech nakia gima tima aonge rem moro amora. Kane pok awinjo ola taol aol kariembo e ndara achung' e petrol station anindo. To nindo gotieno maber. Anindo nikech aolo kanyal dhi mbele. Nitie diere mana nindo kaketo alarm nu aninda dakika 10 but nochopo kama aketa getan abo nindo samanga chiew manga dhi e ot. Koro nayudo ka aol kabisa. Ol ma onge ka ki explain. Ka ng'ato neni to neno kingima kidhi e subtal test duto motimo onge gimoro amora marach miyudo. Koro an kata kano fwenyo tuo na neno ka kama e gima kelo gaolo to kara mondo yude mondo thiedhe kech nochopo kama aol kabisa. Ma igombo kata ni piny orum. Gimoro manyalo disrupt ngima ma kawaida. Ing'eyo ma ji chiew to dhi tich to dhi kanisa to nikech ing'eyo okatuo madawach ni na tuo aninde ot. Na tuo kanyal dhi e tich, na tuo kanyal okatuo. Lakini ol ma okanyal pimo. Kopogore kod olo no, Mildred, onge gimoro kendo mana winjo. Mana gi koro kuot mana oduogo yudano. Doris, in bende nitiere kod olo gi koso marito nitiere gik moko mopogore mani winjo nikech ng'eni mar Mildred ne en stage 2, marito no yudo ka nitiere stage 3. Ang'o kendo ang'o mani winjo dendi kopogore kod kuot mane jaodi mofwenyo ni ma ino kifwenyo? Nana kare kabisa. Olo mowacho no to nawinjo ga. Lakini ng'eni gini kansa ng'eni en painless. Emo minno ka oringo piyo dhi e stage go iko. To koro kiseng'eyo kanye ma kok ing'eyo ni kari tuo chako bedo gi kiondko dang'ni mag paro kechi iwacho chadi ing'ang'a kansa ng'ato kowinjo kansa to noma ni ma en tho. Thothne ji oluor ga dhi e screening. Iyudo ka ng'ato wacho ni kata ka ponono no winjo kata ka gimoro kuot to oluor yudo duoko. Ne samoro jagono ma samoro
pok odhi e screening, pok omulo dende mondo mi owinj kapo nono ni chandruok nitiere, ote mane madiwach kotende kod weche mag screening kachiel kod chiko iti ne dendi in owuon? An amedo jiwo ji gidhi e screening, gimulre. Ndio kano gino yuda osiepena sani mulre, ji ne mulre, ji odhi e screening. Nikech an aparo kata ni dine afwenye chon, ok dachopo kata stage 3 no. Alafu gimomiyo kendo chako dhi e stage 3, naseng'e na kuot lakini aluor. Luoro ema miyo ina luor Ruth bakika wuondi. Nikech an aketa kata pacha ni gini en gicha. Okirwa kata runge nyinge ochi ni gini en gicha. Kaito bang'e no ka nisechako dhi neno dokta to chiro chako biro mos. Chiro chako biro mos. Daktari ne chieng' Primas nowuotho koda maber. Kata kane umiya news no, an naling', lakini jooda noywak te. Anto naling' nawacho ni gini ada pambanago, tada keto Nyasaye mbele, gini nyaka pambanago. Owacho ni gini odwa pambanago, to Nyasaye Mungu mbele, wacho ga pile ni Mungu mbele. Mildred, nikech kawuono wane lakteche, wane mwagombaka, moro daher mondo mi ipimne oganda wa kata ipimne joma mine manyalo bedo ni neno chenro ni kaka onego bed ni ng'ama miyo mulore, kata gik monego bed ni owinje dende, kata kowuok luok kaka ini wuok luok kaka ifwenyo no. Koro ka ng'ato joma mine dhi e remo dwe ka dwe. Iyudo ka juma kapok idhi e remo, thunde ni okuot. Koro ber mondo mi imulori kise ae remo. Mana ka ichopo higni ma koro ok idhi e remo, eka inyalo mulori sa asaya. Lakini ng'ama dhi e remo, inyalo winjo ka thundi okuot, to mana en kawaida kapok idhi e remo. Koro ka imulori ti keto badi lweti e tok wiyi, ti ipogo thundi ndalo 4. Basi itiyo gi chuny lweti, imulo, idhi e kona achiel, idhi e kona mar 2, mar 3, mar 4, irango kata yuothi, nikech gimoro nyalo kote yuothi to samoro ok iwinje e thundi. Kamane kaka irango. To thothne onego bed ni kaber to ber king'iye kichung' ki ipielre kitanda koso position moro amora ma in comfortable. Inyalo bet kibet malo kama or ichung, inyalo kata chung e mbele makiyo. Kata kapok imulori, inyalo ng'iri. Thunde wa ok rom ga, lakini inyalo neno ka nitie pogruok. King'iyo ga neno ka gichal, to ibo neno ka nitie pogruok. Nikech ka nitie tuo kata ka samoro podo kiwinjo ka okuot, ineno ka thundi nyalo bet ni lokore ka tok machunga. Koro mano bende nyisi ni nitie dalili mar tuo. Koro king'iyo thundi tineno ka nitie gimoro amora, lokruok moro amora, ineno ka moro nyalo bet ni bedo maduong' molo moro. Koro inyalo mulori to bende inyalo irangori e kiyo bende ibone inyalo neno ka nitie pogruok. But inyalo nindo ka tek tanda kinindo gitoki, or ibet malo kakwa betni, or ichung'. Inyalo tiyo ga adek gote. Inyalo tiyo ga adek gote. Kane osefweny Doris ni intiere kod tuo mar kansa ni, idhi koro nyaka koro ibed gi chir ming'iri, ka nichung' ming'iyori e kiyo, ni neno pogruok moro amora e thuno koso ne onge pogruok moro amora? Nitie pogruok. E tumor kanyo nitie rangi moro mogolo mok kawaida. Nitie rangi moro mogolo mok kawaida. Rangi ma chal nade? Obiro yellowish kamae e tumor kanyo. Nyakwara Mugia Jwang' yenwa wamake kanyo, waduogo bang' thuolo machok mokalo, ne wawinjore ni kawuono wago mbaka gi Doris kachiel kod Mildred, wendo machielo bende biro e studio mondo mi wawinja safar gi kaka obedo. To iwinjo gima Mildred owacho ni kaka ng'ama miyo ber ka imulori, ahinya kisewuok neno malo to ber kimulori. Ipogo thundi nyadi 4 kaka opimono. Inyalo bet, inyalo nindo, to maduong' moloyo chung'e kiyo mondo mi ing'iri kaka ichal. Kik idhi mabor, kik isudi. Your love story awaits this Valentine's Naview Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full-day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up to
Table Mountain, and exploring Bo Cap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07263 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka mungitwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic temiolo ne garlic butter bende gi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Nanyisi nyakwara mugejwa ni kauno wagombaka kendo wantiere kod mine majochir mokalo mabende kedo kod tuo mar kansa e kidienje mopogore opogore. Na singoni ni adhi bedo kod wendo machielo amor mokalo ni osechopo studio. Yena mondo miamie thuolo nyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye kata bende odonjo kodwa e twak achiel machiegni e penj laktar. Okay, agoero kamano maduong' ahinya kuom invitation.
An nyinga Josephine Olango Chieng'. An nyar Homa Bay County, gweng' miluongo ni Asumbi. To aloko dak Ugenya, ja Ugenya modak Migori. To an gi nyithindo adek. Nyithindo adek, maduong' osetieko skul. Achiel ni college, achiel ni primary. To kaka nomiya invitation, nang'e abiro wuoyo about cancer kaka osetima. To ne ochakore 2021 ka ok nang'e ni en cancer. Denda ne ber tu, kata immunity ne ber. Koro nok apar ni an gi cancer. Nang'e na ngima, alafu pok obedo e family wa. Koro nang'e ni an ngima. But kana achako neno ka denda chako reduce, to achako winjo pain be, rem e hips. Tadhi hospital mar St. Mary's. Kane gitimo na test, ginyisa ni bones ok ler. Motang' na bones, aneno ka bones ok ler. Koro noparo ni en shida mar bones tu. Choke ya. Koro naparo ni en shida mar choke tu. Oendelea, koro aneno ka adhi ka reduce, achako chich. Kata adhi hospital mar Kenyatta. Be ayudo the same thing. Achaka adhi Mathare Hospital, nikech nadwaro government hospital. Achaka adhi Mathare Hospital, gichak ginyisa the same thing. Koro achako chich. Ginyisa mana wach mar choke ni. Ginyisa mana wach mar choke, to choke go be kogo picha, to gineno molil. Gineno ka gima iro odhi. Ochamogi. Ok ginen maler. Alafu piny Maria kae, nawinjo ka lit. Ka wuotho tawinjo ka chogo lit. Kata ka dhiro gimoro gi tienda, tawinjo ka chogo lit. Koro adhi osiptal, chieng' moro achiew gokinyi, aikora mondo adhi tich. Tagora piny e dier ot, e bedroom. To kagora piny to bada ma right otur, tienda ma left be otur. Dichiel. Nen rem kabisa. Kasto oringo koda, wadak Saika, oringo koda Mama Lucy. Koringo Mama Lucy kogo picha, gichak gichich gichoge ko. Gichak ginyisa ni, oringo koda kendo gi ambulance Kenyatta. Koro Kenyatta kana dhi, atieko 3 days kapok gishughulika, imiya mana painkiller. Koro abeta arita ma otimna operation bada koni. Othiedhi. Otimna operation. Koro kana otimna operation, koni odong'. To one of my brothers na onyisa ni adhi hospital moro iluongo ni St. Peter's, gin gilonye choke. Eloso dwoko choke e yo makare. Kadhi kuno to negitimo na piyo. Matienda nochango mokwongo ne bada. Kendo kachaka dugo, gimbe gigo picha. Ginto gichako chich ni mano nyalo bedo multiple myeloma, mane en type mar cancer. To Kenyatta be kane antie ne tieko 3 months, to nawinjo ka doctors dhi round to giwacho ka gima ok gido ni mondo ang'e. Koro achako chich. Koro ka giwuok tagugur. Taneno ni multiple myeloma en tuo mar cancer mar bones. Koro aduoko St. Peter's. Mano in, Josephine? Ma wan godo e screen no? Mano to an. Mano in? Ng'i koni nyalo ng'iyo ma. Oh yeah, mano an. In fact, kanyo nasechako bet matuo denda rama, lakini pod afwenyo ni en cancer. Yeah. Koro, ka di St. Peter's, to jo St. Peter's o insist, ni gibiro timo na thieth, lakini nyaka adhi hospital mar ginene. Adhi atim test mar cancer. Adhi KU, otim na PET scan. PET scan ok nonyiso anything. Koro nok nyal tim na MRI, nikech already nitie chogo, already nitiere chuma. Koro ok nyal tim na MRI. Koro kadhi KU, otim na PET scan. PET scan owacho ogolo ni onge gimoro amora mane onge organ ma is affected. But rem ta winjo. Koro ochako nyisa na tim gimoro luongo ni C125. Mana timo kendo. Mane ma koro onyiso wani an gi ovarian cancer stage 3. Koro nachako dhi adhi Nairobi Hospital kwanza. Nairobi Hospital atieko 1 month, pesa dhi mang'eny, to ok na faulu. Achaka dhi
cancer center be atiyo ga a lot of money to ok na faulu. Koro a friend of mine be ma osebedo ga gi shida mar cancer en mar en cervical. To biro to penja ni dongi awinjo ka wacho ni in gi cancer ta yene ni to poko konya yo makare mondo ayud konyruok to stages be dhi. To nyisa ni ang'e daktari moro miluongo ni Dr. Chieng enti Nairobi West gi Nairobi Hospital. Onyalo konyi. Ting'eni kituo kiwinjo marach igombo mondo konyi piyo piyo. Kamoro amora mi inyalo yude kony. Ibo dwaro mondo idhiye. Jolemo be biro, lemoni. Osiepe be biro. Chiemo be winji chiemo maber. Koro yani ine lwet ji. Koro kana adhi aneno daktari no konya. In fact denda ne ni piny sana. Na wei kapok na bed matuo na wei 65. Ta duogo nyaka 47. Nikech koro okichiem kuonde moko bi miye yedhe moko ber to mi ing'ok kabisa ketho nyaka skin. Nini samoro bi idhi oko mang'eny to tieko ni nutrients mani sechamo ko dendika. Koro daktari ni mosebet koda ka konya to otera maber, ok ane kotera marach. Nikech nyaka nachak wuotho kode, aneno ka wuotho kode ber. Okonya maber kabisa. Alafu gima daher wacho ahinya, ng'ama nigi kansa, ng'ama nigi tuo ma chronic, ohero ni ji ohere. Nikech ka ji obet kodi mabor, to iwinjo ka ichalo baden, ichalo ni in mzigo negi, ichalo negi mzigo. Alafu kiyudori gosiepe kaka kora romo gi nyiminegi, iwinjo ka in at peace. Lakini an kana afwenyo ni koro mana afwenyo kabisa ni an gi tuo no, na wacho na keto Nyasaye mbele. An ng'amo war, Aleme Deliverance Church Saika. Koro na wacho na da keto Nyasaye mbele, alafu na wacho na da live positively, okanyal tho sani. To na wacho ni niti kama na luro tho, kane an Kenyatta 3 months. Naneno ka gima dhi tho. To kana kalo kanyo moka tho, to be gino poko oingo denda, ta wacho no ka dhi tho. Koro awacho na dwa live positively, tadwa manyo siepe koro kaka moro moko sani gi. Nikech samoro wagore simu, wawuoyo, ng'ato nyisi ni anno miya yath lakini otera maber. Anno miya yath to omiyo kora diewo. Omiya yath ang'ok to isudo mana mbele. Alafu gima duong' ahinya an gi nyara ma first born motimo nursing iluonge ni Chelsea. Nyathino nowe tich kuma nosetiyo 6 months. Koro nowe tich kuma notiye ni odwa ng'iyo min gi. Gin gi babagi. Gine pillars na motegno ahinya. Jaoda in fact no wacho nobiro kodwa ka. Pok ochopo. Jaoda nomako na motegno ahinya. Gi nyathino be nomako na motegno. Mamwa gi babwa nochung' koda gi lemo, nyimine mama be nochung' koda gi lemo. Koro seche moko kibet kendi, ting'eni nitie joma lemo ni kamoro. Lemo no neno ni ng'ato kabisa. Alafu puonji, ipuonjori lemo kendi. Alafu majirani be kibet go maber, iyudo ka koro in gi peace. But nyathina maduong' no, ma first born no, wiyok nyal wil kode. Erokamano. Wuon gi be wiyok nyal wil go. Mane waneno ka uchungo de picha kanyo. Nitiere picha moro waneno kanyo nyakwara Mugia Jwang'a. Mano en Josephine kachiel kod jaode. Gimane Josephine wacho kachiel kod Doris nyaka Mildred bendo wacho en chung gi family. Kapo nono ni nitiere mano en Josephine gi jaodi. Mano an gi jaoda. Adwani mondo mwamula ne kar support mar family Doris. Ere gimomiyo family onego bed ni chiegni gi ng'ato. Josephine wacho kacha ni seche ma ineno ka ji ok ne kodi pek to kata in mimi jingo mar dhi nyime mar manyo thieth mar dak. Mulna kar support mar family. An be mana kaka nyawadwa wacho, an be jaoda gi nyithinda no chung sana. Nikech tuo ni ok en tugo. Ok en tich mayot. Omi mental torture. Ok onego bed ni we bet kendi. Support mar family muhimu. Doris Main? Mano an. Wow. Ambe nyithinda no chung koda sana, jaoda, osiepe, wede,
Support mar family ber. Nyakwara Mugejon kamora mora ma intiere ponono ni untiere kod jatuo wawinjore kacha kotende kod wach ma jowete wawacho ni support mar family ere kaka uchung gi jagono mantiere kod tuo e family. Doris wacho ni obiro ga kod mental torture. Abodo go ir Mildred nikech osebedo kotie hospital omulnwa kar mental torture ni kaito wabro dhi nyime bang' thuolo machok mokalo. Nyakwara Mugejon kikisudi nikech kidieny mar adek mar chendo ni okadwa no bayi kata mateno. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Kadine Nyasaye okobedo jakora wasika dino tieka. Kadine Nyasaye okobedo jakora wasika dino monya. Mondi yudwe magi ya kwa haka skiza tiumari dial *860*416# Ramogi TV edala juwe tuto. Tuwe kumse cha uchia, imadwa ni pa. Bada yino kitemu uke waki. Kechika unugole ka pokse cha uchia loromo. Raj, okbochak neno kendo. Ineno, otambani mer neloso ga gudo kweche. Adwaro ni wan kawatiko kweche to mondi ka otambani imide vika. Kora en ang'o momiyo ne dwaroko law mar mamawa. Daher mondo jaode marwak lawno. Gima seher kale sani. Mawach malit. Wach malit ahinya. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Jong'ad buche maloyo 700 osedonjnegi kuom mibadhi kod tiyo marach gi apisi higni 5 mokalo. Kosa alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara. Wabunge wote wakapatiwa kila mtu 1500 wanifukuse. Senators wakapewa 10 milioni kila mmoja. Manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oramo ni jood bura ne ogodho gi bor mondo mi othiche oko. Polise kod jopiny nokonyo nyathini kane wachore ni min gi nonyuole to odhi owitecho. Obila e kaunti ma Homa Bay omako miyo moro mane owito nyathine manyoche konyuole cho.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod nyimine maroteke mokalo mabende kedo kod tuoche ma kansa mopogore opogore. Josephine wacho ni entiere kod ovarian cancer kendo sebedo kodhi tich. Ovarian cancer en mano mar daga tong' mar nyithindo mano ntiere kuom joma mine. Josephine kachiel kod Mildred kachiel kod Doris ntiere kod breast cancer stage 2 kachiel kod stage 3 gisebedo ka giyudo thieth. Kane pok wadhi e yueyo Mildred ne wawinjore ni maduogo iri ne wawacho kacha ni weche mag mental torture dang ni mar paro kihondko ni ntiere kaka nyalo chendo mokalo to ka support mar family ok ber ahinya to nyalo tero ng'ato kata nyalo hinyo ng'ato. Mulna kama tin gimokwongo ochakore sama owachni ni dhi tim test gimomiyo chakre kanyo nikech gik moko luwore mang'eny piyo piyo konyisi mondo idhi tim CT scan idhi donje iye MRI gik moko timre kaluwore mapiyo. Yena mondo mi aduogo ir Doris kaito abudugo iri bang'e matin. Seche maduogo ir Doris in adwa ni mondo mi wamul kodi weche mag thieth, side effects mag thieth, nikech seche ma ng'ato yudo thieth nitie gik mang'eny matimore kit ngimane mana kaka ne Josephine temo pimo cha. Ere kaka ng'ato nego beni deal kod side effects mag thieth kachiel kod weche mag chiemo. Kik wibil nyaka Ramogi Ajwang' ni waya online bende inyalo go kodwa mbaka kantiere penjo moro amora madiher mondo mi penjo oganda wa mantiere go e studio waya online mondo mi igo simu mondo mi wapenji. Mano e thor wach nyaka Ramogi Ajwang' Cancer United by erokamana ahinya. Asante sana Doris. Wang'eyo kacha weche mag side effects mag thieth. Side effect mag thieth korka kora nano ka chemotherapy tek sana. Wik mae kimo naol kabisa. Lakini daktari nanyisa ni achiem maber. Nikech nikech yedhe go gin tugo Ruth. Yedhe go gin tugo. Gin tugo. An wik mana aiga chemotherapy nanindo ga ninda. Ichiwo mana nachunga chiem adhi alwokra. Ionge teko kabisa. Chemotherapy rach mafadhali radiotherapy. Koro ni deal go nang'o ne support mar family ininda ninda. Ana ninda nitie mana joma konya. Mildred aduogo iri. Koro nenda temo wacho ni lule chakre gi sama ng'ato chako test konyisin mondo idhi tim mammogram idhi tim CT scan gik moko lure to magi gik manendo kichano to king'iyogo. Koro yudo ka en pressure mang'eny maka idhi kendi idwa ni dog koni idhi kocha koro kanyo mental torture chakre kanyo bas koro ki inyisi test inyisi result idhi e thieth kata idhi timni operation kata idhi timni chemotherapy kata radiotherapy kidhi e gigi kendi gidwaro ni dhi e lab pile ichuo sindende mang'eny sa kemono ing'ok ituori iol kaka nyaminwa Doris wacho iyudo ka ng'ato ool maonge kata kaka owuog e suptal kama nindo timne kemo to samoro entie kende koro mago gik madwaro ng'ato man machiegni mondo wuoth kodi kata sama ok inyal chiemo to ng'ato bende bet kodi makonyi neno ni ok inyal chiemo. Gimachielo manda dwa mede wach mental torture an kaneno na aneno kutani ni en spiritual warfare gimi aneno kamano nikech paro biro ni mang'eny manindo kiparo paro mag tho paro mag nyithindi kata sama ok in worried to paro bira koro dwaro ni jiko bet kodi machiegni gigo kodi mbaka gilemo kodi mano konyo pachi mondo otulia to nikech onge gimitimo ing'eni irango mna tu nikech dendi lit ionge teko matimo gimoro amora koro mi thuolo kata mar paro to kinyal ionge kata wich manyalo somo gimoro maditim madgali onge nikech okidwa koko samoro okidwa kata koko koro okidwa kata neno TV ilinga koro bedo ni linga no bedo jigiji machiegni temo gali koro konyo gi mental torture to ka koro ng'ato pita kende oparo mna tuone oro paro mna rem oro paro mna kaka nendo ng'ok nikech gimoro kendo matimre ni gik moko te dum yath kidhi e kemo okoni dum yath luchi dum yath kinyalo dhi e choti dwa wuok ng'wech kapok iflash nikech odum ichiegni ng'ok kanyo nikech kako en gima wuok kuomi nikech koro ka ji obet kodi machiegni te dipim ni ng'ato chono dum or ng'okno dum to neno kako konyi loso piyo mondo mi ibed gi kwe gi konyruok to kinde ma iolno bende dware ni mondo iwuoth to ok inyal wuotho koro sama in gi fatigue no ji bed encouraged ni mondo iwuoth item wuotho samiolno
samoro kinyal ta wuotho bichop mabor gi kitanda lakini kantie ng'at man machiegni to jiwi kaka wuono nindi wuothi luoro kitanda kinyi wuothi chope dhot chieng' machiegni wuotho chopo oko ka ng'ato ni machiegni to nyalo konyi gi mano bende koro ok ibed kanyo kinindo kiparo tijony kech jony no dwaro ni ng'ato wuotho kodi ng'ato ruai samoro kidwa ktaluok ng'ato okonyie kata ng'ato kasi ni laurie marach kata kokonyi chope ba mano miyo tich bedo mayot matin Josephine na mondo mi aduogire in seche mane imi thieth koro omi thieth mane nikech wantiere kod bat motur wantiere kod bam motur wantiere kod kansa mar dag tong ovarian cancer koro thieth ne chal nade thieth ne obedo matek lakini nang'ang'anago nikech achak thiedho kuond moturgo kotiek thiedho kuond moturgo achako koro radiotherapy mano Nairobi Hospital nadhi ne radiotherapy mag 35 sessions 5 mar wiya nikech nagora piny 5 mar abich mar wiya to gimodong' mar denda kanatieko radiotherapy tachako winjo ka denda bet nigi teko ka denda nosechako bedo gi teko to ema koro afwenyo Nairobi West afwenyo Dr. Ochieng Dr. Ochieng ochako dhi koda mbele koro gi chemotherapy to chemotherapy no mana kaka nyimine giwache okoyot otieko dend ng'ato nikech kata kapod natur pok nang'e an gi kansa denda ne normal kata pichni mineno kanyo moko gin kapok kasechako bet natuo to immediately no click ni ing'e ni in gi kansa to dendi chaka dhi kech koro en gima nie wiyi but nalemo sana an owara yani ayo mini alemo sana wacho ni Nyasaye gini gole wiya abeda kaka ng'amung'e ni ng'ane tuo koro gimo ochako jiwa sana nikech anachako winjo matek 2023 ema nature koro apenjora ni ka an natur 2023 to pok atho to nyithindo moko bedo abducted ok yudgi which means ni pod an ngima Nyasaye omiya teko koro nawacho ni abedo positive ng'ato kobiro oda kopenja ang'o matimi anyise ni an gi kansa lakini ang'e nadhi chango to be pacha ba asiko kawacho ni an adhi chango kata kana tuo kana ng'ira kiyo kama to miel be ahero miel miel kiyo kata kenda kama awacho ni I'm healed in the name of Jesus Christ. I'm healed in the name of Jesus Christ. Tiwuoyo kenda samora wuoyo kenda manyara maduong' no bi orom kode lakini koro sane to inga ginde obiro to penja ni mama ni nini naendelea anyisa ni I'm healed in the name of Jesus Christ koro samora nyiso gini kawauru video ndio video na moro mana oro nukai gikawa kamiel anyiso gini keta miel ubro keta TikTok lazima ni trend koro okay nakete pacha ni gimora mora madoni mondo mi amor tematimo kadwa nyiero amanyo osiepe na koro kaka wachi ni ang'eni Ruth osiepna kata Doris agoche ni Doris idhi nade adhi maber an kawuono amiel ne Yesu asechango koro kata jok mabiro lima ga e oda wacho ga ni an positive gisiko gacho ni Josephine in positive idhi chango tanyiso gi un wacho na dhi chango already I'm celebrating my healing an asechango koro gima neno maduong' ni en ni ng'ato obeda ni ing'e ni idhi chango en tuo ma ji luoro lakini but ing'ene be chango erokamano ahinya wow emomiyo ber ka ji go mbaka emomiyo kawuono biro chenro mar penj laktar mondo ugogi oganda wa mbaka mondo mi oganda ong'e ni gin tuoche manyalo mako ng'ata mana kaka min Mildred ne nyise ni tuo mako mana dhano ema nyaka bed matuo to gima duong' nyakora Muge Jwang' ni nyaka ichik iti ne dendi kopogore ni chiko iti ne dendi nyaka ing'i dendi kaka dendi chal kopogore kod mano kiwinjo gimoro to te matek mondo mi idhi e osiptal mondo mi ilu gima daktari wacho Doris na mondo mi aduogi iri ponono ni okiluri gi gima daktari wacho midhiro mani manyalo bed kech tiere kaka uduto te wacho ni en tuo mapek samoro ng'ato nyalo ol gi e kore wuothie kodwa mana matin nono e weche mag luwo gima daktari wacho luwo gima daktari wacho ber nikech an awinjo gima ne daktari wacho mana kaka nyaminwa wacho lemo be nalemo matek nikech adier tuo ni ok en tugo en tuo mar pesa kionge pesa ok inyal ruth itho
Mildred, mule kanyo matin. Ayie ni tuo dwaro pesa, lakini sirikal osekonyo. Kaka nyocha nitie NHIF ne konyo gi chemotherapy mang'eny. Sani bende nitie SHA, koro nitie yore ma ng'ato nyalo yudo go kony. Kinde moko ng'ato nyalo dwaro arambe, nitie yedhe mang'eny matek yudo. To samoro ki yudo organizations kaka groups kaka Mchanga, Osiepe nyalo konyo bende mondo mi ng'ato oyud thieth. Koro kik ng'ato bed piny kecho onge pesa ok onyal yudo thieth. Nitie pod kaka onyalo yudo konyruok. Ka in positive kaka nende Josephine wacho, to ibo yudo konyruok to thieth sudo kindam. Ok en odiochieng' achiel. Koro kindam iyudo kony kae ichoro go matin, kendo iyudo kony kumachielo ichoro go matin. Bas subtane mathiedho kansa bende samoro gintie gi thieth ma gimiyo ji nono, jok mok nyal chulo pesa. Koro kipenjo te king'eyo ni kaya anyalo yude thieth nono. Koro kik ng'ato bed chien, oyud kony e subtal kama nyalo yude. Amor mokalo kendo amora mang'eny. Wach mogik Josephine minyalo weyo godo oganda wa kapok watieko chenro. Ma ok ing'e moro ma ng'ato noneno chenro noneno Josephine chenro to gima ok doher mondo mi wi ng'ato wil godo en ang'o? Gima ok daher mondo wi ng'ato wil go ni sana ng'ama mama dendwa nigi gik mang'eny moloyo joma chuo. To kaka cervical cancer iyudo ni en mar mine, to mostly cancer be iyudo ni mine momako ahinya. Koro kopo ni winjo ka dendi kamoro lit, nikech an nawinjo ka denda lit to nahero tich molo dhi osiptal. Kiwinjo kaka moro lit ringo osiptal odhi otimni test. To kiyudo ni in gi tuo moro amora ma chronic, to immediately chak thieth. To kendo an giero kamano maduong' ne SHA, nikech SHA osekonya. An asedhi chemotherapy mekane gin 8, to 6 SHA osechulona. Mok dang' ariambi. Mama gi gik monego bed ni ji bedo godo. Mago gik mowinjo bed ni ji bedo go. Jaoda ne chulo SHA, ochako chulo SHA, to koro kana dhi mondo otimna chemotherapy, ayudo ni kodhi chulo bill tinyisowa ni chuluru 3,500 out of the rest SHA ochulo. Alafu gima duong' kendo ma akwaya ahinya ni ng'ama nigi jatuo moro amora e ot. Jatuo luoro koko, especially ng'ama nigi cancer. Nikech ing'e ni cancer ng'ama nigo neno dhi tho. Kapok obet positive. To jatuo luoro koko. Kata ka koro in kata gi jaodi kata gi nyithindo, itemo keto jaodi otem keto nyithindo winji, alafu jaodi bo bed ng'ama ok ohero kokono. Mano jiwo ng'ato sana. Jiwo ng'ato kata gi yedhe be kinyiewo ni imadho be mano be jiwo ng'ato sana. Erokamano. Doris, wach mogik mok diher mondo mi oganda wa wigi owil godo en wach mane? Kotende kod wuodhni. An ajiwo sana kaka nyaminwa wacho joma mine dendwa nigi gik mang'eny. Watim screening wangere nikech an sani kan supuonja an kata sana nino pimple tadhi osiptal aluor. Ay kamano ng'ama miyo tim screening wamakra maka kaka ji makra no kik ng'ato fwenyi gimoro kut kuomi. Erokamano. Mildred, wach mogik en ni wamak lwet jok ma wan go matuo machiegni kodwa. Nitie jik ma wuotho go e groups mopogore me kansa. Iyudo ka ng'ato nigi nyimege go wetene to gikiano dhi nadi to odhi e subtal kende. Tem mondo ng'ato ter ng'ato e subtal. Kata ka nindo kodhi chulo ne pesa. Di kode kata ka en ng'ama tin manyalo bet kode miya company bed gi ng'ato kidhi kode e subtal. Kata ka nindo udhi idho matatu, idhuru matatu kamoro achiel, uduo kamoro achiel, ka en osiep kata en familia, wuoth kamoro achiel. Nikech ji dwaro jok majiwogi kinde duto. To aseneno kinde mang'eny bende families were. Iyudo ka dichuo miyo bet matuo weye to tuo gi ok landre. Ok landre ka COVID, wati gi COVID mantie machiegni. Tuo ni ok landre to tuo nyalo yudo ng'ata sa asaya. Koro kiwuotho ng'ate kinde mag tuo gi tijiwe to ok ing'eyo samoro bende chieng' moro inyalo bedo matut inyalo dwaro ni mondo jiwi. To kinde ma ng'ato tuo odwaro jok ma wuotho kode man machiegni. Amor mokalo kenda duoko nwero kamano makende. Awuoro ni kare ng'ato nyalo weyo jaode kata ji nyalo ringo nyamin gi kata wetegi nikech ng'ato tuo. Kata kamano wajiwre ajiwa
kamora mora ma wantiere mana kaka winjo Josephine, Mildred kachiel kod Doris wacho kacha ni ok en wuoth mayot to ka jiwuotho kanyakla to inyalo lo lwenyni. Kamora mora ma intiere nyakwara Mogejwang, ageno ni ikaw thuolo kendo chiko iti mondo mi puonjri achiel ariyo adek. Josephine, erokamano mathoth. Kaka kiero miel, kwatieko tambo keto ni thumoro kamatin mondo mi ijuse matin. Erokamano ahinya Josephine. Doris, erokamano mathoth mokalo. Ji kupambana. Mildred ni kupambana. Erokamano. Ne jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere waduoko dunu erokamano makende. Ni wacho ni chiemo maber. Chiemo maber en chiemo mane? Gin chiemo kaka olembe, kaka lode, inyalo modho pi kod weche makamago, seche mimadho yath kata king'ok titema mondo mi imed keto madini e dendi mondo mi yud teko mar yudo thieth. Ne producer na Papecho Koth, erokamano ahinya. Ne director na, erokamano mathoth. Ne jogo picha mawa, erokamano mang'eny. To kapok awuok e studio, yiena mondo mi aduoknu erokamano kuom biro e studio mondo mi wago mbaka. En mich matin mokalo to nyiso ni I appreciate kendo aduoko erokamano. Nyasaye mondo mi ogwedhu. En kupambana. En kupambana. Erokamano ja Trevor. Erokamano ya Trevor. Thank you so much. Nyakwar nyondingo panga. Nyakwar gocha pesa. Nyakwar gocha pesa. Mano en Trevor duoko ne erokamano makende. Bang' thuolo machuok obro donjo kod weche manyien. Chenro ne penj laktar ko kale Ramogi TV iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. And in Njere Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Rajo kunyal yudo thieth ka buruni ok bi yudre kamora mora. Koro buruni ana wuon abiro lute cho. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting.
Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Mwananchi Reporting today. Citizen Digital. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Crickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Imurenyi kwa Ramugiro kama na nyoko mkitira Mugi TV ka une wangsai chinro mar duol ka modhi go mbaka kidienja reo mokuongo ngisi gimo sebedo katimore pachoka. Mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhi alme Honorable Nicholas Gumbo en jakom duol mochung'ne kembe sukari. Wadhi go mbaka ni to kembe sukari dhi nade pachoka ncha gine gido bonus ne gigolo kanye to wangeni tire moko ma ok los pesa nyaka kawuono. Obro winyane to chinro mar kembe mag sukari gi dhi bedo nade mbele ka. Mane mbaka modhi go imbe dwa winjo pachi aria deka uchiel nono kaka inyalo yudowa. Wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakuar Guoko cha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Jong'ad buche maloyo 700 osedonjnegi kuom mibadhi kod tiyo marach gi apisi 500 mokalo. Kosa alikuwa ameniambia wewe Yusu nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara. Wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000, wanifukuse. Senators wakapewa 10 milioni kila mmoja. Manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oramo ni jood bura ne ogodho gi bor mondo mi othiche oko. Polise kod jopiny no konyo nyathini kane wachore ni min gi nonyuole to dhi owitecho. Obila e kaunti ma Homa Bay omako miyo moro mane owito nyathine manyoche konyuole cho.
Erokamano kuom kitera Mugi TV kadwa winjo pachi ari adek auchiel nono. Achako ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal oketo maino e kedo gi kweth njore mar Al-Shabab manyondhiyo kendo lal gi ruodhi 5 e gweng' ma Elwak, kaunti ma Mandera. Owacho magi e limbe mare manochakore ayanga kawuono e gwenge mag Jandwat ma ugwe mar piny Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Mohewo seche 24 bang' kweth njore mar Al-Shabab ndhiyo kendo lal gi ruodhi 5 maya e kaunti ma Mandera pok oyangore kama jonjore go chomo kodgi kendo nyaka sani chal gi pok ong'ere. Ruodhi go nyondhi e kinde manyo giwuok gi dhier moro manowinjo gi twagi e wi limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge go, limbe ma koro chakore kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nochopo Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya e kaunti ma Mandera kama oyango ni piny owacho ni ewi kokgi mar rakore gi kweth njore mag Al-Shabab manyondhi ruodhi go kendo gibiro neno ni oresgi kendo duogi pacho. Every part of Kenya is important and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Bende olero ni ten piny Kenya osetimo sinani e duoko piny teko mar kweth njore go. Jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. We have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Ruodhi go nyori koni nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore go ochungo nyamburko margi kendo mayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburko no ka gichomo tong' mar piny Kenya gi Somalia. Komishona ma Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya John Otieno oleronwa yor simu ni nyaka sani onge duoko moro amora ma oseyudi kotenre gi apedha ma pod dhi mbele e kaunti no. Ponono ni obila oremiro duoko e wi chal mar ruodhigo wachore ni jodongo ma e kaunti ma Mandera biro chuno mondo mi odhi ogo bura e piny mar Somalia mar neno ni owi ruodhigo thuolo. Ponono ni pod gi ngima nyaka sani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua wacho ni jatend piny William Ruto ne otemo miye $2 billion mondo gwe tao, to kata kamano ne otamore, gino manomiyo gole oko gi jood bura mawacho ni ne omiya soya. Kaka Walter Nyambaga lero nwa, Rigathi wacho ni sani koro golo maling' mane okale ndalo mane jalup jatend piny Kenya. Ka oloso kod ute fwambo maimo mar Kenya boma Nairobi, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua olo kwe nyoyo. E kendo koni jatend piny William Ruto ne otemo goyo dhoge bor e kod omenda maromo $2 billion mondo gwe tao e gino mane otamore moumo yie piny. Magi timore ka Rigathi owuon bende ne omien kod chilo mar kwayo omenda maromo $8 billion e kuom ombulu mane Ruto yudho Mount Kenya e kinde mag yiero. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru, because alikuwa ameniambia wewe jiusuru nikupatie $2 billion uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Gachagua okoni Ruto ne omieno lwete kod pesa e kaka yor golia pisi maonge wedea. Kata kamano bang' thiro kendo chikore, Gachagua tielo ni jatend piny ne otiyo kod omenda no e kuom jo od bura kod seneta e pudhe kobolo oko ya pisi. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja. Omako chuni Ruto en jatelo mager kapino e kendo onge jotend migepe, jo od bura e kata ng'ata manyalo siemo wang'e miyo mbalo wang'e koponi odwache dhi ataro kod jokanyo man machiegni. Rais ni mkali na ni watu wachache sana wanaweza kuangalia yeye ana kwa ana kuinsistisha. Yeye mwenyewe ndio mwenye kusema na watu wengi wanaogopa kumuuliza swali, na ndio mimi nilikuwa na shida na yeye, matatizo na yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na face yeye head on. Mwambia rais, tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii, tufanye. Uliahidi siku fulani, fanya. So wale viongozi wenu sijui kama wako na hiyo stamina ya kufesi yeye wamuulize, lakini raia wanaweza muuliza.
Jatelno cha okang' mar jatend piny William Ruto kaka jakom mar EAC mar manyo kwe tulo magoma e pinyno mar DRC. Rigathi koni okang'no chalo ywak punda ka pacho ka to podi teko ji kendo ringregi yudo kojwang'. Serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongei kweli, itakuwaje kwako nyumbani? Serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane. Rigathi okone jodak maimbo mar Kenya mondo bed motang' kod jatend piny William Ruto wisingo mag dongruok. Rigathi okoni imbo mar Kenya nyaka koro we keto kochgi okapu achiel mar ODM. Ati Raila apange nyinyi. Sasa sahihi anapanga maneno yake, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri, ile kiti ya finance wakati ya Zimwe ilikuwa ya Oparanya. Sahihi amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance. Hivyo mimi message yangu kwa Mlemedeshi, hiyo maneno ya kusema nyinyi ni bukusu, nyinyi ni malagori, hiyo maneno mwachane naye. Muungane nyinyi wote kama Mlembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafuta rejiji tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Sirikal osingo mar medo budget miketo ni migawo mar thieth e kedo kod tuo mar kansa masani medo nuro oganda mathoth e pacho kaendi. Ote mar jagoro mongirore migawo mar thieth Harry Kimutai, migawo mar thieth olero ni piny Kenya osegoyo okang' e thieth mar kansa ka jopiny ijiwo mondo mi odhi opimgi e kinde ka kinde mondo konye fwenyo kansa e saa machon. Kaka Simfros Okinda leronwa, kawuono en odiochieng' mar kansa e piny mangima. Nyasi maringo odiochieng' tuo kansa nobagi od thieth maduong' mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. En romo manokelo kanyakla jokanyo mopogore sekta mar thieth kamoting'o jotuo, lakteche, riwruoge makonyo jotuo e kind jokanyo mamoko. Kaluwore kod migawo mar thieth, kansa medo nuro oganda jo Kenya ka ji moyo 40,000 yudo kod kit kansa mopogore higa ka higa. In Kenya, the burden of cancer continues to grow with estimated 45,000 cases diagnosed every year and over 29,000 deaths reported. It is worrying that 7% of these cases are diagnosed at a late stage, leading to poor outcomes. Kata obedo ni Kenya oseteme medo kuonde thieth mag tuo kansa kod nyiewo masinde, mano pok oromo ka sirikal osingo mar jiwo budget miketo ne kedo kod kansa. The need to enhance funding to support these initiatives, and the ministry is working with the National Assembly to review this as far as funding is concerned. The ministry is also undertaking review on that oncology package with a view to increase access to care to our cancer patients. Jokenya kori jiwo mondo many pim kinde ka kinde kalore ni kansa mofweny chon thiedhore mayot. It is important for all of us to agree that cancer is not a death sentence. It cannot be, because if it was, the lady who spoke here last told us that she has been told by the doctors here that the molecules or whatever it is that was in her, on the breast cancer, she has been assured they are finished. Therefore, she is going to be able to lead a normal life like the rest of the people that do not have or have not suffered cancer. Margaret Fifi, ma en jagni 52 osedak kod kansa mar thuno chakre higa mar 2016. Kisikia uko na, mimi nilianzia na kusikia niko na uvimbe kwa matiti. Nikaenda kwa daktari, nikajulikana niko na kansa. Sio rahisi, ilikuwa gumu sana. Juu ya support ya familia yetu, watoto wetu, wale tumezaliwa na wao, marafiki zangu wakanishikilia mpaka hapa.
Saa hii ni kushukuru Mungu tu. Mi sina kansa. Ibuoche no mari kamar alfario prario gadek alfario prario gabirio sirikalo ketomaino egengo kansa malo yuthiedho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Doho isayo kuom bedo gi atamalo 60 mag buche mosechwalnegi e higni 5 mokalo to pok gitieko yalo nyaka kawuono. Thoth buchego gin mag ng'ur ewi apisas mag doho matiyo arietha gi apisas mitudo kod mibadhi. Magi oyangi kod bad migawo marango kaka doho ma pacho ka endie tayo tijege mong'ere kaka ombudsman. Ifinyakidi lero nowachne. E kinde mane gitwako jofwambo, duol mochung'ne rango kaka itayo tije doho pacho kata ombudsman oyango ni giseyudo kendo chwalo buche makwan gi okalo 700 mag tayo apis marach kuom thuolo mar higni 5 mokalo. Kuom mano, atamalo 60 mar buchego pok otieki yal. We speak, the Commission has received and forwarded over 700 cases of maladministration to the judiciary for the last 5 years. Out of those cases, nearly 60% remain unresolved, undermining the quest for justice for the aggrieved Kenyans. The complaints received by the Commission are documented in the status of administrative justice and access to information. Gilero ni ngur osewuok kuom jopiny ahinya to kaluwore gi weche mag kawa soya, rem chiwo ng'eto mag buchego e kinde mowinjore kachiel kotie rietha gapisi. Most of these complaints relates to the delay in the issuing of judgments, inefficiency, unresponsive official conduct, unlawful official conduct, manifest injustice, unfair treatment, abuse of power, and discourtesy. Some complaints raise serious issues such as fraudulent access to money from the judiciary's deposit account, fraudulent use of deposited security through doctored proceedings, solicitation of bribe, inordinate delay in delivering judgments, and delivering air judgments. Kaluwore gi lipot margi, nitie buche moko mowinjore mipek, kaka mano mar jang'ad bura mitudo kod kawo omenda kowuok kuom aguch doho e higa 2019, kachiel kod jang'ad bura mitudo kod mibadhi kod chama soya e kinde mane okwayo kwan omenda mar 20,000 mar chiwo thuolo ne nyamburko mane tiyo ataro mar chik dok e tich. The allegation is that the magistrate fraudulently accessed funds from the judiciary deposit account. What is the status? The removal process for the said magistrate commenced in 2019, but remains unresolved 6 years later. A magistrate was accused of corruption in a traffic case involving 2 public service vehicle operators and were asked to pay a bribe. As we speak, the complaint remains unaddressed, highlighting the concerns about unlawful official conduct. Komachielo, okinde moko moting'o Ahmed Nasir Abdullahi kod Nelson Havi nolieko kendo chwalo ng'ur margi ni jong'ad buche 7 mag doho mamalo tiyo marach kod apisi. Jong'ad buchego oting'o gai ma doho Martha Koome, jalupo gai ma doho Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Isaac Lenaola, William Ouko, Mohamed Ibrahim kod Njoki Susanna Ndung'u. Motelo nema, riwruogo kinde pacho ka LSK ne okwedo okang' ma doho mamalo mar kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi kod okinde motiyo godo e kambi mare kuom chung'ne ng'ata e bura e nyim doho. Duolno koro jiwo doho mondo mi okete mbui ng'eto margi ewi buche moseyal motieki. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi yo moro machuok kudogo bang' daka matin tanno kuseoro ote mar 2:600 nanno ka ntiere wacho ni alo driver nyakwar guoko cha pesa mor gi kaka utayo chenro no to gimobuoga ahinya en weche mar Rigathi Gachagua wacho. Gachagua omeda fundo itwa gi wach ma Joy kawuok Kisumo Europe. Ramogi TV Trevan kodi ma Sara Senga nyakwar Odongo mar wang' neno West Kanyamkago kama na Nyasara. Ramogi TV moro joka Senga pile amoso baba wa Senga Odongo manu wuona doyo erokamano ahinya Sara mano janeno mar Ramogi ma
matuklu Ramogi TV ma Trevor kodi Masara Singano oyamo wuod nyaera awuoro Gachagua kaka sani koro wuoyo ka enoko to office ne ntiere godo manene but Ruto. Trevor ma ndio Chuka Derrick Ochieng nyakwaro jino ka wuok Chemelil Goliago village onge mikakati moseketi and government bende poko ikore ne yepo mar sikunde mondo gikel lokruok kaluo. Wan kaka jokanyanam wasebedo ga chiene dongruok but aparo ni wandai gi mbadi wan kod gadieri amoso mamana nyako bura erokamano ahinya ma William Nyadawa kan kaka mega kaka pile wantiere ang'ich welo kod Mr. Eli kod jaduong' Odongo wach dakteche to mako mana dhoga nono onego koro sirikal osirgi to it's even time mondo nyiswa ng'ama ne oloyo yiero mokalo erokamano ahinya uru mana ote mar 2:6 ne kaka inyalo yudowa waduogo bang' dakika moko matin mondo wanyisi weche mosebedo ka dhi mbele kapok wadonjo e chenro marwa mar duol kidieny mar 2 kama wadhi go e mbaka gi Nicholas Gumbo en jakom mar duol mochung' ne kembe mag sukari wadinja ni tang'o matimore kanyo oserieye koso to bonus gi ne gigolo pesa kanye mane mbaka mang nogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Royal Mabati Factory Limited. Karnyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Erokamano kuom keto Ramogi TV kani jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanduat ma Ugwe e kaunti ma Mandera. Josiasa osengo siro Ruto e yiero maduong' mar higa mar 2027. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Ruto go kore ni josiasa maga okome onge kod paro mora mora mar tero Kenya mbele.
hii serikali. E safar mare mar ndalo ang'wen e gwenge mag Nyanduat ma Ugwe, jatend piny William Ruto odonjo e kaunti ma Mandera gi odher mopong' gi mich kod olemo ne jodak mag gwengego. Mana ka safar mare mar ndalo abich e yimbo mar Kenya juma achiel mokalo, limbe mar Ruto e Nyanduat ma Ugwe bende opong' kod weche mag yiero maduong' mar 2027. Asante sana rais. Hapa Mandera ni a broad-based government. Hapa Mandera ni a UDA. Kata odoko ni pod odong' higni 3 motelo ne yiero maduong' mabiro, jotelo mag Nyanduat ma Ugwe kotelne kod jatend migawo mar Alura Aden Duale otelo e chwalo kwaya mar chung' kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Leo tumeanza na Mandera 2027. Sanduku zingine tutashindana, lakini sanduku ya rais ni ya William Ruto. 2017 tumekupatia 93% of all vote cast. 2022 tumeanguka na tukakupatia 22% of the vote cast. Mimi kwanza kama rafiki yako nataka kuomba msamaha kwa niaba ya watu ya Mandera na kukuambia waziwazi ya kwamba tumereset back to normal. Viti za chini watu wanaweza wania, kiti ya president debe ni moja, na hiyo ni ahadi tunatoa mbele ya jamii yetu ya Mandera. E gino ma inyalo pimo kod chako ng'wech chon, josiasa mane otwak e romo ma kawuono okwayo jodak mawuok e gwengego mondo bi oket ombulu margi jatend piny William Ruto. Na pia kama watu wa Mandera tunakushukuru sana na tunaunga mkono jitihada yako ya kuunganisha Wakenya wote. Sera yako ya broad-based government ya kuwaleta Wakenya wote pamoja tunaunga mkono 100%. Hata kama Waislamu tunashukuru kwa sababu umetupatia mawaziri 3 katika cabinet yako. Kaoloso kod jopiny ewi nyamruko mare machal kod kinde campaigns, Ruto otero lweny e dhod jalupne machon Rigathi Gachagua kod josiasa magawo kom mare ka onyiso gin gionge kod paro maliw matero piny Kenya mbele. Na mimi nataka niwatahadharishe, hawana ideas, hawana chochote, ati mpango yao yote ni vile watagawanya wa Kenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mulima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Motelo ne mano, Ruto oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok, kata odoko ni josiasa kotelne kod jalupne machon Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka neno limbe makamago kaka kampen mohiu. Chris Owino, Ramogi TV. Nyathi matin manyoche konyuolore sie cho kamane wite kod min gi e gwenge mag Rodi Kopany kar chung' od bura ma Homa Bay. Min nyathino ne one kod jirande ka wito nyathine. Gino mano miyo giluongo jowetegi mano kawe mochako tere ir obila Rodi Kopany. Nyathino mano pim ma oyud ka romo kilo 3.5 ne otere kar thieth ma Homa Bay mondo mi oyud thieth. Kaluwore kod jalup apisa maduong' mar hospital ma Homa Bay, nyathino ne oyudo wang' mar 20% kowuok kuom asid manicho. Nyathi moro nokel kae ma koka nonyuol, nyathi mayom manonyuol manyako mane nigi kilo 3.5 kilograms. Polise kod jopiny nokonyo nyathini kane wachore ni min gi nonyuole to odhi owite cho. Koro nyathini kano kel ka ne en gi wang', kore kano wang' toke kae no wang' gi ng'ute. Aparo ni oko maduong', liet mar oko maduong' no wang'e ma kawago percentage en 20% mar dendi. Otherwise nyathino en e lwet jolony mag nyithindo, dakteche mag nyithindo, kendo sani koro dhoth ma ochiemo maber, imiye chiemo, onyalo chamo gik momadho. Min gi nokwaneno to winjo ni en nyathi ma pod pok ochopo higni 18 manonyuol to wite cho. Nyathino kano kwany ne nyaka biero, ne pok opoge kata gi biero, koro matiende nochwer mang'eny. Koro kata kopo ni in gi nyathi to kidwar, please kila kata ma hospital kata kibolo arabi bol ma hospital.
Kaunti ma Kisumu ochaka yanga chenro mar gero kuonde go mag rech kaka yor ting'o malo chenro mag lupo kod ohand nam e alwora noendo. Gavana Anyang' Nyong'o oyango ni dho wedhe go moting'o Kichinjio e Kisumu Central, Nanga e Seme, Rota e Kisumu West, Koguta e Nyakach kod Nyamware e Kadibo biro jiwo yore chwalo rech e chiro kendo ber arita mar jolupo kod ting'o malo ohala ne johand rech e kaunti nendo. Ewi mano, okoni tend kaunti ma Kisumu dhi gero kambi rech e alwora no kod gero apaya kilomita 46 manyasani e alwora mar dho nam kaka yor ting'o malo chenro mag lupo, weche limbe kod ohala. Chenro mar bero weche lupo bendo ting'o thedho yiedhi manyasani. Modern artisanal boats and the commencement of the construction of landing sites. As part of this initiative, my government has contracted Kenya Shipyard Limited to fabricate and supply 6 modern fiberglass boats. 5 of these boats will be distributed to fisherfolk across the 5 sub-counties of Kisumu. That is Kisumu Central, Seme, Kisumu West, Nyakach, and Kadibo. Each one of these modern boats, fitted with 25 to 40 horsepower engines, are fully equipped with cooler boxes for storage of fish up to 500 kilograms. We aim to attract investment to Kisumu and Kenya, promote tourism and export trade, enhance the livelihoods of residents, and improve food security. Ng'ikruok e chenro mar ndikruok ma masine okumba mar SHA kata biometric registration emosemiyo migawo mar thieth osemondo gi chopo e kwan ji madwarore. Kata kamano, jatend migawo mar thieth Deborah Baraza wacho ni gitiyo matek kendo gibiro kawo okang' mowinjore mar neno ni chenro mar Taifa Care otiyo kuonde duto pacho kae. Nyaka sani, Jo-Kenya mokalo milion 18 osedonje chenro mar Taifa Care. My team and I, the Social Health Authority, the Digital Health Agency, among others, to ensure that Taifa Care is going to be implemented countrywide and will have the fruits, people seeing the benefits of Taifa Care. So far, we've had more than 500,000 Kenyans having benefited. We've been able to pay various healthcare facilities that have, again, provided health services. And yes, we've had a few challenges, some of them being the system interruption challenges. But as you are all aware, like in the mobile banking industry, even when you look at other countries like UK, the NHS system, other systems in Canada, etc., system interruption is common. Odonjo weche mag tuke ni Zedeka Ziko Otieno kaachiel gi Michael Nam biro bedo jalup kocha Sinisha Mihik. Bang' kocha no chaka yanga tije klab mar Gor Mahia FC. Odiochieng' mare mokwongo kaka kocha, Mihik nigi geno ni jotugo mag Kogalo biro puonjore mapiyo kit tugo mare, kosingo ni johera mag klab no ni okombe nyaka gikaw giko season ni. James Opondo miwa ler mar wachni. Bang' keto koke e orak mar dweche 6 e yor kojolo, kocha manyien mar Gor Mahia Sinisa Mihik nochako yanga tich mare odiochieng' ma kawuono. Mihik notelo ne Kogalo e orak okinyi ma kawuono lab ma M-Pesa Foundation kagitimo ikruok ne tuke adhula lig maduong' pacho ka e kindgi gi klab mar Mathare FC. So much expectation. You know, I'm focused on the process. I'm focused on the training. And on daily basis, you know, in the first game. So I never thinking so far because it's a live process with the players every day. Of course, expectations are good. Gor Mahia nyaka sani omako thuolo mar 3 e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pacho ka points 6 tok klab mar Police FC.
Mihik chako tich ka en gi ng'eyo ni johera mag Kogalo biro kelo liet eneno ni klab no okaw kombe margi mar 22. We need energy from them, of course, yes. They need to believe in us. Even we are now in position, yes, third position, but still we are on our way. I say we are like a plane on the air with small turbulence, but we have to arrive to destination. Kata odoko ni kocha no chako tayo Gor Mahia e kor season. En gi geno ni jotugo ma en godo ka achiel gi mago ma klab no biro nyiewo e kindeni mar nyiewo jotugo biro kwanyo kit tugo mare mapiyo. Bende olero ni oseneno kaka Gor Mahia tugo kendo lokruok ma obiro kelo ok bibedo mathoth. There is a bit tactical things that can be improved. Coordination between the lines, space, rhythm of attacking, not all the time the same rhythm, you need to change rhythm, slow, fast, slow, yes, to be more calm in the especially in the last third, not hurry. Tije mukalo higni ariyo, Mihik ne en jalup kocha e klab mar Al Samia SC mawuok e piny mar Kuwait. Mihik bende osetayo klab mar NK Krivenica, Al-Shabab mawuok e piny mar Kuwait ka achiel gi klab mar Al Fahil SC. Bende osetayo klab mar El Merreikh higa mar 2009 ka achiel gi klab mar Al Nassr higa mar 2010. James Opondo, Ramogi TV. Wadhi yomoro machuok kuduogo to wageno ni wadhi yudo wendo modhi yal meno nebo Nicholas Gumbo jakome duol mochung ne kembe mag sukari. Nitiere penjo mang'eny monego bedwa pinje ni to sukari gi bonus no akanye to kembe mag sukari dhi chung nang'o to jogo makelo sukari moko dhi tim nang'o jopur mar niang' idhi kony nang'o mbele ka penjo ng'eny. Ibinyalo oro penjo mari 2-6-0 ka uduogo bang' yweyo ni to wageno wadhi yude to wang'e ne wacho nang'o ka ndie chenro mar duol sani. An Peter Nyakwaro Dera mar Kariobangi. Okapar ni mano Gachagua mano keto mtego kila mahali. Nyasaye kende mok lokre dhano to okaneno na. Mano Peter. Ramogi TV kaponi en adieri ni Ruto ne singo ne Gachagua 2 billion mondo gwe tao to karere EACC onego beni vonje. Mar Fred Osuru kani Dandora. Yero kama na enya kwaro guok cha pesa maendi Pastor Waridi ka adede aworo sana kaka Gachagua diwachi kaka Keru tiyo gi pesa kumgole oko aworo Kenya wani. Yero kama anantiri machielo kani Gachagua we baro wiwa ma Morris jakanga masin. Yero kama rainya Ramogi TV ya notice odeyo kan chamgi wadu Ramogi ler chamgi wadu ka. Yero kama rainya duol ma Paul Okuto mar Karombe School atimo mos kum jonjore monde yoruodhi Mandera. Ero kamana ahinya Ramogi TV Ramogi Ledo ma Fred oko ouko jandhewa. Ero kamano wacho ni chiw na jogi akuongo kodi kanyo. Ero kamano Festus Makominde Dallas Texas, Liz Jayalo Koyo Min Pilot Job Omolo Giochieng Omolo. Kamano ne Ramogi TV yo maler kamano ahinya kumuro ti wadhi yomoro machuok koduogo to wageno ni wendwa biro bedo kosechopo ka men Nicholas Gumbo jakom mar duol mochung ne kembe mag sukari mondo winyane ni pache chalo nang'o kaka jakom gidhi konyo kembe mag sukari kosoyo. Aneno machielo ka ndi awinji maler nyakwar guoko cha pesa maendi engineer Vincent Wood Katuk. Kamano ahinya engineer koro mane kaka wadhi mbele. Dan Mbawi joni pinyo rumo dhano nego mana chalo mana kale dhani nego mana kale. Dan Odiero kan Minyenya School gik maruto singo ne jo Kenya chal kanono gichiga mar 2013 ne gisingo ne jo Kenya laptop to nyaka sani laptop pok no chopo nyaka kawuono kuom dhuolo maromo seche 3 kaka neno nowacho ni gibro kelo kanta KCC 680M. Ero kamano ahinya kuom ute museoro wadhi yoro machuok kudogo bang' dakika moko matin kik dhi mabor ahinya.
up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Tumekumsa chauchia, imadwa ni pa. Bada ino kiktemu uke wani. Kechka unugole kapoksa chauchia loromo. Raj, okbochak neno kendo. Ineno, otambani mer neloso gagudo kweche. Adwaro ni wan kawatiko kweche to mondi ka otambani imide vika. Kora en ang'o momiyo ne darwako law mar mamawa. Daher mondo jaode marwak lawno. Gima seher kale sani. Mawach malit ahinya. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoni waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwe, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jaka no mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut
e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tili gino tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa koro ne ok dwani jathomo nyom nyargi koro nodhimo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, sa 2 okinyi, kik bai. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich sa 5 onyango. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale.
alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake sa par gida kapaga big nyaka sa paga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiyo okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wantiere gi wendo wa modhiale Engineer Nicholas Gumbo, men jakom mar duol mochung' ne kembe sukari. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Engineer. Erokamano Trevor. Wachaka ni weche mag bonus ni pesa gi noa kanye, to wang'e ni kembe mek sukari onge gi pesa sani, moko kuom gichalo ka gimiloro. Trevor, mokwongo erokamano nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie, kendo en morna mabiro ka mondo watwagi weche mag niang', weche mag sukari, to maduong' mogik weche mag dongruok mag oganda. Trevor, pur mar niang' nigi pesa, ma gik mosebedo ni wacho ni pur mar niang' onge pesa. Jok momew mogik e Kenya ka gin jok ma uso sukari. Ok ginyal bedo gi mwandu ka pesa onge. Pesa nyalo bet mang'eny, to kaka itiyo kode yo marach. Gima koro watemo timo sani, wan gi kembe 5 mag jopiny miluongo ni public mills. 4 tiyo, achiel ok ti. 4 matiyo en Muhoroni, manie piny Oganda, Kisumu County. Chemelil, manie piny Oganda, Kisumu County. Nitie Miwani, mabende ni Kisumu County, en ok oti sana Olore. Machielo en Nzoia, ma ni Bungoma County, mogik en Soni, mabende ni e Migori County, mago piny Luo. Matiende ni kambi mag jopiny miluongo ni public mills, kasa magidhi maber, jok mabiro yute mogik gin ogandawa. Pesa ma inchogol Mumias en $150,000. $150,000, Trevor, ok en kata achiel ewi 100 kuom pesa manie e pur mar niang'. Mbaka monego wago, ok ni en pesa ni nowuok kure. Kaka ing'eyo Mumias sani nene obedo gi tungni. Mumias mokwongo ne en ga kambi mar jopiny. To nobedo gi tungni modhi ombemre piny. Koro ka nene ombemre piny, to nene piny owacho upenjire to kembe wagi mamagi jopiny miluongo ni public mills ok gidhi maber nikech kaka jok moketi mondo otel kuro ok osetiyo kodgi yo makare. Wanyalo kawogi, ok ni mondo waketgi e lwete mondo gibed giluongo ni private mills, lakini mondo watim gimiluongo ni leasing. Lowo gi mwandu pod dong' e lwet japiny, lakini jok ma tayo kembnigi obedi jok maloko ohala ma private. Koro nyocha nwatimo experiment gi Mumias. Ma higa mokalo, higa ka higa, pesa mawuok e Mumias mitimogo michulogo leasing dwe ka dwe en $50,000,000. Mano kuom higa en $600,000. Kipoge diere kende ma mano be man wadwaro mokwongo, nonego be ni ochiwo $300,000,000. $150,000 mowuok no tin ahinya kuom pesa mawuok Mumias. Mbaka ma jothuru onego go, ang'eyo ni of course wasebedo kinde ma wantiere go ni joma paro mar jomoko mabende gin joma koro bedo mang'eny ni gimoro amora ma sirikal timo nyaka beji nitie gajruok moro mibadhi moro kata miriambo moro
gimwatimo Mumias odonje laini mar gimwaluongo ni sugar reforms. Sugar reforms, Trevor, nigi iluongo ni objectives abich. Objective mokwongo, ing'eyo ni ka ji go opira to onge chike manyiso ji kaka ni ng'ane kinyono tie ng'ane to mani timo makosa. Mano kori weyo kane nalo mane wane school sama onge rules. Kori weyo mondo papo dong ne jok miluongo ni bullies, jok matijgi en aduong'o wiji. To nyoch waketo chike ka ni mondo kaji jok manie e sugar sector ka gi joma ng'eny to ginyalo ni kaka ng'ato dwaro ni ng'ama nigi teko ema timo kako dwaro. Nyaka bedie chike mwacho ni chik en ochalo ndara madiny ma ji te dwa ni mondo olundara no. Number 1 en mondo waket ndara madiny ma ng'ata madwa bedo ka nyaka bedie ni nitie namba 1 igo tik, namba 2 migo nyaka namba 10 igo gigi tik. Koro mano number 1 mondo waket ndara madiny ma jok manie sugar sector kate giluwo makikalo kanyo tiketho chik. Number 2, wach maniang niang oken gimi pidhe ot, niang ipidhe puodho. To gimosebedo thurwa ka en ni jok matiyo matek, jok manie puodho ka gisetiyo matek to jomoko machamo luchgi. Gimanyo timo Mumias en ranyisi mwadwa ni mondo jal magolo luya bang' gisegolo luya tibendi bedie tipo mondo winjie mit marango mar luchi. Matien wadwaro ni omwom odonjie ofuko mar japur. Mano namba 2. Namba 3, niang katipur tionge pong mirege onge gima diyudie. Inyalo mna timo gik moko kaka sukari nguru matindo gi loso molasses me kor gweng'. To mondo yud pesa malongo nyaka tere kama iluongo jareg niang ma gin millers. Milani be nyaka yud pesa. Mano mar 3. Mar 4, wadwaro ni kenjwa ka iwinjo katireg niang kata japur niang ka onge ng'ama chame mate ni consumer koko chope wi mesa podi tiyo tich manono. Wadwaro ni bei ma sukari chopo go wi mesa obed bei ma nyalo bedo ma japiny nyalo afford. Mate ni okwadwa bedo gi sukari kendo wadwa bedo gi sukari ma affordable. Ai mogik sani kaka piny mar Kenya sukari mitiyoge Kenya ka en metric tons million achiel. Niang mwapure Kenya ka wan wawegi wagolo gima metric tons 1,800. Mateni wan gi shortfall mari metric tons 200,000. Mano sukari miluongo table sugar ma ji madho e ot opogore gi industrial sugar miloso gik moko kaka ethanol gini. Koro wadwaro ni mondo gap modong e kind gimwa pidho ka mawuok e piny wakato kod mawuok oko mondo gap ni walor. Ok loro gap no kende. Wadwaro ni bang' higni 2 mano bantene sani wane higa 25 bari higa romo higa 27 wadwa ni koro bedi ni sukari mwapidhe mawuok e piny waka okoromo jo Kenya kende chamo to nego bed wadire oko mondo wanwang gi miluongo ni foreign exchange. To engineer mae piny donjo just a moment. Piny dongre kalure gi pesa mawuok oko. Ok ka piny ok dongre ka pesa wuok e piny waka samwa timo gi miluongo ni importation wagolo pesa thuru kabaten wakawo pesa wamiyo jomoko. Wadwa ni waom pesa jo piny moko kokalo kuom niang mondo bi e Kenya ka. Engineer mane kuku mar wach nikech nitie joma wacho maseyo ka wacho ni achudhe ema kelo sukari moloyo monego bed ni kelo kowuok oko emomiyo ketho chiro mar kembe mag sukari. Koro sani Trevor sani en higni 2 sukari pok odonje Kenya ka. Sukari ndio sukari ka donje Kenya ka to ketho. Higa 17 karibu sukari michame Kenya ka ne wuok oko. Mane yudo ka kata nitiere kembe moko marego niang. Mane higa 17 ma sukari opong nitie kuonde moko kaka Nzoia. Sukari no pongo dero mikane sukari madero mukre nikech kumitere onge. Mane gima dwanwa tieki. To kendo mane gima wuon piny ongote wang'e ni sukari mawuok oko kabiro Kenya ka mondo watieki mondo Kenya obed gima iluongo ni net exporter of sugar. Magi mwakete pachwa kendo en gima wabro timo. Kaka wabro time en chalo kama. Sani wan gi gima iluongo the Sugar Act. Sugar Act mokelo Kenya Sugar Board manie Jakom. Sugar Act okelo kendo migawo moro miluongo ni KESRETI, Kenya Sugar Research and Training Institute.
Gima Kesreti dhi timo en achiel kuom gik modhi timo. Ing'eni niang' kuonde moko kidhi kaka Kisumo, niang' lure gi kama opidhe. Kidhi kamoro kaka Kisumo, niang' samoro kawo kindi dweche 16 gi dweche 24 eko chiek. Kidhi kamoro kaka Transmara, nyocha ni an kuro, inuang' ka niang' samoro kawo dweche 12 to osechiek. Koro Kesreti gimodwa ng'iyo en gik hai kendo kidhi Kisumo. Kisumo wacho ni wan gi lowo moti, matiende ni tired soils. Tired nikech ang'o? Kisumo osepurie niang' kuom higni 100. Kadhi mbele. Nochak puro niang' gimoro 1914 Kisumo. Matiende lowo koro ool. Iluongo wapuro lowo bende nigi ngimane. Waluongo gi dho ngere ni soil health. Kisika sika ochalo ni migolo to midwoko to timre nadi onge. Gima koro watimo gimosetimo mosemiyo lopwa koro bed kool waketo gimiluongo na artificial fertilizers ma ok kelo mondo lowo bed gi chia, lowo kecho, lowo jok. Koro achiel kuom gima Kesreti dwa timo pidho niang' chakre lowo. Lopwa ni dobed mamor nadi, dobed gi chia nadi, dobed gi meo nadi mondo pidh niang'. To jomoko wacho ni ok lowo kende mojok, jopur niang' bende iwang' onge ohala. Dembri wodi nyaka. Dembri. Jopur niang' biro bedo mamor. Mano maybe ok onyal timre dweni kata higani, but koka dhi ahead. In fact gima dwa na nyisi kikawo jopur niang' 10 sani e Kenya ka ochiko mor gi gima luongo ni sugar reforms. Nikech ji nyocha ol. Gibedo pap ma ji tuge to ni ng'ama nigi teko kata lo pira gi lwete. Tiko ni mane gol nikech en gang'o gi teko. Kore momiyo kel ji kaka gumbo gini. Niko ni kidwa bedo ni in tiji mnago ji go kumbo. Tiko ni oyo kama koro wachopeni ibro go ng'ato go kumbo to sheria to luwi. Anda kwayo especially joturwa. Ning'e malongo ni sani gima mo ning'e Trevor. Kaniang' odhi maber joma dhi yute mogik gin oganda mar Luo. Nikech ang'o? Oganda mar Luo wan gi counties 4. Counties 4 gipure niang' te. Siaya pure niang', Kisumu pure niang', Homa Bay pure niang', Migori pure niang'. Kuom counties 4 gi, Siaya kende maonge factory. Kisumu nigi factories 4. Maen Moroni, Chemelil, Miwani to kod Kibos. Miwani kende mokti. Kidhi Homa Bay nigi factory achiel miluongo ni Ndhiwa Sukari Industries. Migori nigi Sony. Siaya nyocha nonego wabed gi factory moto pok ogere. To kata bed ni Siaya onge gi factory, niang' ipidho Siaya ma niang' madhi e Siaya gi sani wan gi wapogo kuonde mipidhe tiang' wapogo gi e migawa beach. Wan gi migawa mokwongo miluongo ni Central ma e kama oting'o Kisumu nyaka Nandi kadhi kocha. Migawa mar ariyo en Southern moting'o jo Homa Bay gi jo Migori. Migawa mar adek en Lower Western moting'o Busia to kod dier Kakamega. Migawa mar adek en Upper Western moting'o dier Kakamega, Bungoma to kod okawo Nandi to kawo Trans Nzoia to kawo Uasin Gishu. Hai migawa mogik en dho Nam Chumbi moting'o Kwale. So kuonde miluongo ni zones, sugar zones. Gimomiyo watimo ma gimosebedo kaduoko sukari piny. Na wacho ni kiketo ng'at matije na gwaro ji. Jok manigi teko ge samoro nwang'o ka ng'ato orego niang' Bungoma to dwa no om niang' no Migori. Samitimo kama mate ni jok monego bedni masinde niang' mo bedni rego Migori kodi tieko. So mano was step mar achiel mar mondo wakel go order ni ng'ato ka ng'ato ikwaye gweng'u kik ikwa outside gweng'u. So ng'ama dwa go chuny japur piny ni niang' onge pesa. Jopur, thoth jopur ma Kenya kaka, especially ma joluo. Ji te umor gi reform, nikech ji nyocha ol gi lweny mok rum ma ng'ama nigi teko ema yudo. Sani koro wakelo order in the sa. Ok obi timre godiochieng' achiel kata juma achiel kata dwe achiel. To wasechako ndam. Wuoth mokwongo ichako go ndam mokwongo. Wasego ndam mokwongo. To mondo anyisi gimomiyo wasego ndam mokwongo kendo nyocha nwang'o ni kata mana jok mani Nairobi nikech sugar wach mani ang' nyocha dhi okaw mokechi agulu monywando kuonde pur te miluongo ni Agriculture and Food Authority. Mane no chalo ne na department. To sama ng'ato tiyo maber, ase kodi ni sama niang' dhi maber. Trevor, maybe podi ng'ama tino king'eyo. Ndalo mane niang' dhi maber kani dhi awendo rumb dwe.
kata mna ji mang'eny mane onge pesa kirawo wendo gi winji moro ni paga wendo joniang' maiya maya madhi nikech ionge jal to tonglo so gini kodhi maber osiepna jok mabiro winje maber mogik man kamoro amora sani kama wawuothe alando ne jowa nikech all counties wapuro niang' ni ka in kama inyalo purie niang' pur niang' nikech sani awacho ni wach Kesreti wadwa ni nikech niang' makor wathoth gi chiek kochakre dwe madweche 16 nyaka dweche 24. Achiel kuom gik modwa ni Kesreti otim mondo gimiwa variety man niang' magisetimo research manyalo chiek gi dweche 9 nikech kako chiek mapiyo mano namba 1. Namba 2 gimiwa variety sani eri kipuro niang' eka achiel kuonde mang'eny thurwa ka eka achiel kipuro niang' eka achiel kuonde mang'eny thurwa ka inyalo nwang'o ka ng'eny to tan 20 mane yudo mang'eny kabisa lakini thothne en gimoro tan 16 kipuro eka achiel. Wadwa ni gikelnwa niang' ma kipuro eka achiel ochiek piyo taeto niang' minwang'o nikech niang' en gimi pimo sami gole puodho chi pime mondo obed wuok kata eka 16 ni mondo ochop kata eka tan 30 pa eka mani yute. Mar ariyo wadwa ni mondo kelnwa niang' ing'e gimimanye iye kama duong' en sukari. Okelnwa niang' iluonge kisungu ni sucrose content man malo mondo kirego sani eri inwang'o ni kirego niang' kila par to kama sindi ber tigolo sukari kila achiel. Wadwa no kelnwa variety ma kirego niang' kila par tinyalo golo sukari kila achiel gi nus kata kila 2. Ai mogik wadwa ni gikelnwa niang' ma ok oluoro tuoche ma kata koyo mathino goyo to tho. So magi are some of the reforms mwatimo to wadwa na nyisi ni gini en gimwa kete pacho hata sani kore kan gi dweche 2 nyaka nya donji ka to kuom dweche 2 go wan gi factories 19 Kenya ka asewuothe te asewuotho bakata kuonde moko nadhi to iyudo kaka Kwale wan gi Kwale Industries mabende riego sugar iko ni wan pok nwaneno ng'ato kowuok Nairobi. So sami tudri gi ji gibende ginyiew ni kara jok man Nairobi gi okokelgi akela ni mondo gin gima mondo sani koro wawacho ni sugar board koro wuok from bedo askari maketo road block to ng'ama yawo ni ji ndara ni ji mondo kiseketo investment mondo yud mwandu investment. Reforms ukelo to ber de to nitiere jomoko mabe wacho ni kembe mek sukari go nigi masinde manyachon emomiyo rego margi ok dhi yo makare especially pesa bende gionge go no bende wacho ni Trevor nikech wabiro ka mondo wakony kembe man gi shida mogik gin mag jopiny iluongo ni public mills main Muhoroni main Chemelil main Zoya main Zoni to gima ber ing'e ni ka ng'ato ok dhi maber to sechako temo sani nyaka nya donja sedhi Muhoroni direo inwang'o jok moketo chunygi ni mondo lokruok obedi sani Muhoroni rego diere mokalo kacha kata mna jotich ne chulo mshahara ne tek sani dweche higa achiel mokalo Muhoroni osechulo ji mshahara the same mano bende e gima inwang'o Soni sani chulo ji mshahara Soni and Muhoroni Chemelil sani chulo ji mshahara Nzoia ema pod yom matin te bende kata sama biro kane aseromo kodgi wadwa ni mondo watinggi malo. Magi gin kembni 4 kembni matiyo mag rego niang' ma Kenya ka gin 19 2 chako rego higani ma en achiel wuok Transmara iluongo na Ngata to kod achiel kendo wuok Transmara iluongo ni Soit gichako rego higani 15 modong' mang'wen kuom gi gin mag sirikal ma mag sirikal awacho ni en Muhoroni Chemelil Nzoia to kod Soni gin wadwa gin iluongo Kiswahili iluongo ni changamoto matin to modong' private millers ma private millers wan gi 2 Kericho achiel iluongo ni Soin en sani nyocha ne okenkeng koro weggi dwa chako lose wan gi moro ni West Valley rego 100% perfect kendo golo sukari maler wan gi Kibos ni kare wan gi Ole Pito mani Busia ni kare wan gi Busia ni kare Nzoia Mumias sani rego wan gi miluongo ni Kabras ni kare wan gi miluongo ni Butali ni kare wan gi Naitiri ni kare wan gi Sukari Industries ni kare Transmara Kwale emanyocho bedo batin gi problems gi jopur wase kaka sugar board
waseluongo gi mondo wabwa ketgi kanyachiel mondo wanen tang'o miyo ginyal konyo ji. So kama antie ang'eyo ni kumwae emomiyo be nyo kelo sheria ni nyocha ok berruok to kama antie aneno taya mbele ka to taya maneno ni ok en mar gari mabiro nyono ng'ato, en taya manyiso ji kama ji wuothi kuma ji onego dhiye. Nikech be in ja siasa ok dang' awi muolor moko wach mag siasa ma mbele ka diga mar 2027. Yes sir. Ineno ka ji dhi chung' gi jatend piny Kenya masani koso nikech en mbaka magore kata mana sani ni goye yo bandera kocha. Jo thurwa jo luwo dhi chung' gi jatelo masani koso kiyie nata loki e penjo ni no matin. Loke aloka. An ga ka wuod luo. Gima nyalo kwa ogandawa. Wasebedo e opposition higni karibu 60. Gimora mora mwanyalo timo. Watim mondo sirikal mabiro wabedi e iye. Mano kika wuondi Trevor. Asebedo Kenya ka. Aseng'eyo. Asebedo e parliament. Asebedo oko ma parliament kaka sani. Nano oko ma parliament. Aseneno Kenya kaka nen. Ndalo manene waonge sirikal totally. Aneno Kenya ndalo manene Raila prime minister. Aneno Kenya parliament mara 11 sama Raila wuok ma prime minister. For example, ndalo manene mbunge. Kumi higni nikech Raila ne prime minister. Atimo Lamu karibu kilomita 72. Sani nyaka nyo wawuogi. Lamu moro nitie mawuok e kindwa gi Joseme Kisumu County kamiae. En kilomita 4 otamre rumo higni 7. Hata timo kilomita 72 higni adi. Nikech kachacha nikech ne wane sirikal kadonjo kacha ta kono itamuri kara wadi apenja ne prime minister kako pare wachni. Please Trevor ngama bere 100% onge kata an man kani nitie kuonde maber yende to nitie kuonde mabende kimia takoni akanyo to kanyal. Wan kako ganda komiwa glass mapio kopong wang wachi ni glass ni opong nus molo wacho ni en nono nus. Iwinjo omiyo anta wacho ni from west of course igino kanya wacho ni mopogre tich matiyo ni omiya gi William Samoei Ruto. Abro kedo mondo chako dog kacha. Awinjo ka ji wacho mang'eny ni to kan kenda makedo sani wane broad based. Nyocha ne wan gi jirandi Nyikal Jakodonge liel moro sem. Okoni gumbo wane broad based. Maricho to wakwero to mabeyo to wayi. Akon Jakodonge. Maricho oktamre. Piny ma chalo kaka ot. Onge ot ma onge lewni mochido Trevor. Kata obed na od kingi goso nitie. Nitie ot ma onge lewni kihero ni dwa donde gi dhako ni lewni ochido to kingi otamba mokete kom mano wachni. Onge piny ma onge lewni. An gimaneno maneno anawuon monego koro kaka sirikal mantie ni otim. Gibe gisetemo. Of course nitie kuonde marem nitie. Makata wuon piny wuon ose acknowledge. Nitie kuonde marem nitie. An sani koro kama an gi nyakwara ang'ama ng'ongo asebedo piny ni Nyasaye osegwedha asebedo mbunge. By the way nyaka ne Kenya yud lojo mosebedo mbunge less than 2000. So agoni Nyasaye ro kabada bedo kuro ma wuok kenda ma ng'ato Google. So ana nyalo ku oganda wa whatever it is please courage to wadonjie yawa nyodonjo nyoro gitemo maginyalo not 100%. Joma bende criticize gibe nitie to the difference en nisa ni kadwaro gimore treasury takod agones mbadi simo ni ori adwaro gimakama. The difference en nisa ni kadwaro gimore minisima energy tagocho no pio wandai takonja ugunja to mataya onge korwa kon watim nango. Even the fact na nyalo gone simo mo makino is a big step. So ana won akwo ganda whatever the outcome. Ange of course nini tie gimaduong mbele waka yiero mar Africa. Masa moro nyalo loko siasa ma Kenya. Tanda akwo ganda ni whichever way it goes. Wale of course chieng manene Raila ni debate he did very well. Mani achiel kuom jok manogo ne si bako nja kom. Ka debate ni emi yiero goji tiseka ubini. Lakini siasa mar Africa siasa mar whatever the outcome. Wadi uru nyime gi sirikal. Nikech awacho ni adieri. Nitie joma nyakwange ni jok musiko go kokoge. Adi gino siepe wadieri nikech inwango
Kandalo manyocha ni waonge sirikand ni to gimako wuoyi mantie. Kwa donjo wuoyi ni. Pesa moro wane mogin kodwa gi wach. Nikech ging'eyo ni wabende wan gi haki mar nwang'o gi Kenya ka. Makata wan momuwa matin gi. Kabiro chopo kama bende koro wanyalo bole gimoro. Sani igo na simu tabiro ka. Kanwango manyalo bole njako gero. Okabolo ni bende chieng'no inakare. Erokamano engineer mane kama wechino mar duol engineer Nicholas Gumbo jakom duol mochung'ne kembe sukari. Erokamano ahinya. Erokamano. Wanere Sunday kala sayo yie. Thank you so much. Asante sana. Erokamano. Ok ba temo ndiye. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune.